Nairobi. Komiti mochung'ne tudo duond buche kod bede migepe mochung'ne weche siasa okwedo twak mar manyo kwe kind piny owacho kod Azimio ka gidwaro ni duond buche siasa duto onywaki ei twagno. Komiti no bende Azimio kuom temo dhiro jandik duond buche siasa Ritu mondo ogwe tao kaluwore kod midhiero mar laro telo momako duond bura mar Jubilee. George Bati miwa mathoth. E kinde ni mapaka medo goyo twak e kind piny owacho kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Komiti ma ochung'ne tudo duond buche siasa ma bende ong'ere kaka Political Parties Liaison Committee oramo ni ok gibiyie twak ma itayo kod duond buche ariyo kende ka gikoni twagno oserochore kendo ok binyago lemo. We are concerned that in a game of 90 teams only 2 get to be heard, unacceptable, because we are all registered under the Political Parties Liaison Committee. We gathered here today to submit that the bipartisan talks in Parliament have lost direction and credibility. Nothing good will come out of a process punctured with threats, intimidation, coercion and anarchy. Jokanyo mag komiti no bende odiro kuoye wang' Azimio kuom temo dhiro jandik duond buche siasa Ritu mondo ogwe tao kaluwore kod midhiero mar telo momako duond bura mar Jubilee ka giwacho ni ok gibiyie ne Azimio mondo njau jotich mag piny owacho. We are advising all those people saying the registrar should resign should actually go to the courts. If they have gone through the courts and the courts have determined that the registrar has done something wrong, then we can now be able to address the matter of resignation. As for now, as political parties, we are actually seeing a culture of people going outside the law. Magi timore kinde ma jagoro maduong' mar riwruok mar jotiche pachoka Kotu Francis Atwoli ojiwo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mondo obed piny kendgi kendo gilos weche manie kindgi ka okoni twak ma itayo kod komiti mar ji 14 manoyier kod piny owacho gi Azimio ok bi nyalo loso weche ma omako piny Kenya. Ni juu ya Mheshimiwa Raila Odinga, William Samoei Ruto kukutana watu wawili waangalie ni njia gani, because they are stakeholders katika hii nchi, ni viongozi kivyao. Wakutane wawili bila chopo ile watu wa katika chopo hizo chopo zao, those are small people, ni watu wa chini sana kwa hawafai wakutane waombie mfuate hii njia ndio mwafaka. They can find a solution when the two meets. Wawili wakutane waseme this is where we are, what is the next step. Atwoli okoni midhiero mar ochumi kod pek mar ngima momako piny Kenya gie sani nyalo mana rumo kendo ochumi mar piny ngirore ka Raila Odinga kod William Ruto bedo piny ma otieko pogruok mantie kindgi. Waje pamoja watafute njia muafaka ya kukuza uchumi. Bila uchumi, kuangalia mambo ya uchumi, shilingi yetu itazidi kudidimia, itarudi chini sana. Itafika pale ambapo utapata shilingi yetu kwa dola inaenda sasa ni karibu 130, between 135 and 40, itaenda zaidi ya 200 shillings per dollar, ambayo hiyo haitakuwa economy, itakuwa ni shattered economy. Kata obedo ni jokenya ne nigi geno ni twak e kind piny owacho kod Azimio ne nyalo duoko liet mar siasa piny kendo kelo ber ne jopiny mapiyo, geno koro medo duono kaluwore kod digni ma omako twagno. George Bati, Ramogi TV.